isebedo ka itiyo gi omenda mabalang' e ohala mari. Sani koro inyalo oro omenda kowuok e account mar Equity nyaka e account mar Equity nono maonge chudo. Ti kod app mar Equity kata di *247# kata inyalo tiyo kod line mar Equitel. Los kungo mari mar bero Arwakini machiegni nyakura moge jwangi chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni kit ohala mopogore opogore kaka inyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Nyinga Cleophas Oluoch. E kaunti ma Mombasa waromo kod Miriam Oyo. Miriam Oyo nyakura moge jwangi en miyo maratego mosetimo ohala kuom thuolo malach. Oting'o golo spare parts mago mag loso apiko e pinyno mar China kaachiel koda ka e pinje ma libamba mano chako higni machon, mano piny Uganda kod pinyno mar Tanzania, to wacho ni piny mar Kenya ne pok ochako kelo spare parts mag apiko. Tinende umbe lach e gwenge ma Mombasa kaluwore kod tich motimo mayuayo jogo mawuok nyaka e counties mamoko machiegni kod county ma Mombasa. Wawinjo sigande kaka nochako, to en kaka ng'ama miyo matimo tich machalo kama, en ang'o makete odhi nyime kod tich ma kama. Wawinj ane sigande. Iluonga ni Anyango Miriam, an jaodoyo. Ta setiyo tija apiko ni madhi higni 15 katin to 13. To aseneno ka dhi kode maber higni go te, lakini kuom sani aneno kodwa ridore matin kaluwore gi kaka ngima bedi. An ng'a chap chap emomiyo number 1. Giyudo gima dhi ywaya madhi mos, aneno ka netama. Ahero tiji spare ni kabisa nikech en gima oflow. Pesa ne be flow kata yudo matin lakini oflow moro ma pio. Alafu ing'eni deal gi jok mangangari. Tano wuonan anyuol rangat ma faster. Gik moko madhi mos be okanyal ga. Kore momiyo naneno ni tijini ne tek. An before wuon natiyo ga hotel. Hotel industrial kaka nochako gore piny tij hotel ne dhi mos cha. Nika atikora adhi e tiji spare kaka diere go koka spare be ne chakore. To diere go by that time no waluo spare Uganda kata Tanzania. An wuon aluo spare Tanzania, aluo spare Uganda. Kane Kenya podi. Kenya ne spare biro bang'e. Kako chacha no seendelea mabor. Spare biro Kenya bang'e. To kaka koro wan mane wachake koro ne waflow kode. Makaka ne wachake no no big change. Kaka wan mane jok mane ochako gi spare. Gapiko ka tiji boda boda ne chakore. Wan jok mane introduce tiji boda boda. Koro ne waflow kod boda bodas. Waflow gi spare kaka nodonjo Kenya ne wadhi kode one on one. Makoro kata diere go no waneno wadhi kode maber. Spare no yudre kabisa kata wachina ne ok bine onge. Koro ng'ato ne en kata ready omi kata 20,000 kata 30 dhi many na spare nikech nokia kuma no dhi gole. Koro na tis diere go noneno ka ne flow. Lakini koro kaka sani ne gisedhi ma giyawo ma wachina kelo ang'o koro wayudo ka nitie big pek moro kanyo maduong' kabisa. Kech wachina kele kata wan kwa dhi kocha onge tiende kech bei midhi miwa kocha mchina migo ka. Koro ineno nyafadhali pesa ni no ti kode ka molo ni idhi kocha to pesa no dhi nindo kata dweche 3-4. Mwandu to nitie number 1 to iki discipline number 1 nyaka bedi kanyo. Ka ingi discipline gibidi ukiamua umeamua hakuna kurudi wapi. Mimi ningekuwa narudi nyuma singetoboa. Juu wakati ule ilikuwa hakuna spare within. Kama hakuna uweke hiyo 10 yako for 1-2 months kitambi kune midhi kode Uganda. Miduogi omera irito. Loko yote. Tokana to bwa iginuka. Sani ang'o mona. Dongo flow. Otek tan kwangu mimi sioni. Mimi naona tu things are smoothly. Kaluwore gi discipline mana chako go. Foundation mana chako go. Eman go nyaka sani to kabidok chien. Anan gi vijana katin tapar okoka. Iye ka be ka watin, iye ka chaka watin to wanji ang'wen.
lakini kisebedo ni sebedo biashara ming'eyo kako flow hapa ni things to poro gini abia yani ina flow tu yenyewe ufeel ile uzito hata ile headache ufeel lakini kako ngama chako nyenji oloro to by last year gi this year kito bowa the coming years bo flow ni to igani giga mokalo cha kum joala ko kito bowa kidhi loro achako gido boda boda from the ground ka boda boda podonge Kenya ngato ama Lindi biro iraka manyo sprocket ya mbele peke yake ariambo ngato ama Lindi kata Ukambani Machakos manyo spokes diere go spokes also siling miadi kata mia sani spokes siling apart kata siling a beach no difference chain kende 1400 sani chain uso nyaka 350 changamoto mang'eny lakini ambanga ngari kada kipenjo ya wuta gibong'isi ni mama chawerigo number 1 wuotho Tanzania Uganda kaka ng'adako ase wuotho i modern coast andako kenda e basi ng'ata di Mombasa to Kampala lakini atoboa seche go sinyi moko kot chwer makata dereva okune kata mbele oye chungo basi mondo at least kotho dog chien kenda i basi kaka ng'adako lakini kina natoboa igini gote kata sana ngeni ya sai kuma uketa nimefika mbali mbona ngeni no kunyala to korka biashara kata korko wala jo mangeny masani yuaka ko wala en mo kata en kenda kata youths man go and give vijana ma kaka katinta paga beach to ka kuma dier gisebedo ka gi yuak kaka tichen kech kata ka ngio sani gi chon ntie pogrok maduong kabisa kata korka sales ticho dok piny ate mona mondi yatio kaka mande tumande kaka ng'adako lakini ayudo ko otek pinyo ridore kabisa kata jo boda boda ma wan godo ma vijana ayudo ka gimbe gi yuak ticho ridore mara riyo ka luore kata korka moko kama no chungni o affect gi ka korka machielo ngech gino bene chulo gi gayo moro machielo kora neno ka tijini tek kata China mana an wuon na dhiga China lakini sani otek kata na weyo dhi kech osewe wa China modonjo koni mang'eny ma afadhali kata kaka milioni kata bicha uchiel ni tero kocha dicheko kata bang dweche aboro uchiel kidito mwandu afadhali lokoni dot to dot mchina keloni koro kanya neno kan tiere changamoto moko ma kech gise kata wejo oko mang'eny kaka wa China kelo mwandu kendege koro nani mano afadhali ikao koni pesa nino oretet pio kata kido kata 100 beach ndo kata sasa para beach lakini koro iwak mana within koro ticho seridore kech be giwe tich giwe welo mang'eny ma jo ko biro sana koro tich be koro dok piny kata vijana be yuak piny oridore maisha koro okapani an kata an kenda apani gi mang'eny ma feel weight no endo osebedo kotek vijana yuak wanwa yuak kata igni go mano kalo go ne wadhi maber kabisa tijno osebedo kokonya kaka ng'adako kasetie igni mang'eny okonya kabisa kata tije ga mang'eny na weyo na concentrate kode nikech kana luok aneno kaka nodhi koda maber an kaka Miriam nying machielo ni Vanego kata Vinslon kisach tidhi yuda ang'era kidwa China osiepa BME connection ikia gimora mora BME connection kata ng'adhiro muni nyaka China to an owuon ok dagomb dhi kech nisha grow nisha mia mizizi wa China manya ineno to ng'ama dwa dhi moikore man gi pesa omanya manya Vanego gi Vinslow ni search ibo yuda details ni kanyo namba mar duka en 0743 943 660 iyuda ama peny mana ni maza Makutini iyuda Inyalo bedo ni in gi ng'ol kata intiere gi rem moro to mano ok tiende ni ok inyal timo ohala e chenro mar ohala gi mwandu warango gwengegi mago ma Kongowea tainya kanyo kama iuse pi en pi mawuok e bugo ma en sigand Adrian Omondi nonyuol e kaunti ma Siaya kendo nobiro manyo yuto kaachiel koda ohala e kaunti ma Mombasa kawuono en gi mor kaluwore kod tich motimo kata doko ni en kod ng'ol mae e gimomiyo kawuono
warange kendo wadaluwo sigande okonwa nino chake e yo machal nade. Nyinga iluonga ni Atrain Omondi Lading, Siaya County. Aja gem yala, ikala yala tilol Mwanda. Kolo na wogda mundo abe manyo Mombasa koni. Iyo manyo pesa, manyo la konyago kidogo. Nyinga mungi sana Jaka baba kada sani gibilo kuma dake ama mtama beti ke wachone Atrain Omondi mana nyalo mana because lakini ke wachone Jaka baba te yuda mana nusu dakika ola ma timune ne ola ma ball primal chumbi Quando danno mai Mombasa, io Mombasa che io mai prima fresh, attack fresh into, non godo kai, to lo lagi che go work, bill mangen to pi work matin. Kona neno ne che go pi work matin no to bill mangen, a me di malchumbi, ko malchumbi ne nyaluti yogo kaga, loko sande. Local learning. Tomorrow, fresh chande, Naloti Yogodon, Kakama Chumbi, not Kakama Chum, Kakama Modo, the Toko Charge, Gita the Poon. Let's talk Pogo, get them better Kucho Tonga, who's running Kuba Adek, selling apart, Mano Bichum. Like in a Pimal fresh, Kuba chill, and selling a beach. Mama will get bullying. Lakini pimali menelo tank and use kuma balakata and kuba chill use 25 madung lakini an kaka my malchumbi also kubinario sling a beach ko ibilogi kuba ario sling a beach kibilo kangwen sling apa to kibilogi beach Ogadi charge selling a par, a charge a par beach. Calling in any, a wake about chill, I may be at home, more, but that. Number one, get you go king, like a local one. Kill local one, one is the tea. Number two, I go muswak. Kigo muswak. Naga idigipi to go do Mombasa con and I get there it is to have local Yaki local go all the new seconia to an and go down to woman and down to one pillar around the annual gasoline me a beach cut a milk gel car cabita and me a dick cut a meal me a gel the guy who dog a man to Naga auditing kabilo gokin. Number one, Naga to the steamer. Get the catagin okay. One is steamer, the ball in the Odiogi steamer. Calling Naga to steamer, Mako, man number one. Get beginning that working mountain steamer. Number two, I think you lunch and a tamango. Lanje kasa chamo, tomana ba. Alafu number 3, wawa jini around mia uchele mauzo a day. Ina logi mo gaga miario ama 250. Kongenye kabisa. Mwa manya lobeti kone mana nikechi sana wan kakala sayo chue wagi ngol. To samoyo nga to nyalo nene to mongo gande wale kwetu kwa ne mana benda ko ni na sayo kamano pele keche ugagu kini to abila kain to ya biga tageto mana amogina kanyo ta uso to gujo bugudembo ayudo ma anyalo kano ne boss to mshara na benda kao to benda manyalo to lord anyalo to lord Manalo konyo go do jonyo
benda konyo. Lakini kidwa chako ohala aila ni nyaka ibed gi chir. Nikech nitie joma dhi nyo chunyi, joma dhi nyisi ni inyalo, joma dhi nyisi ni ok inyal. Lakini nyaka iyie ni anyalo, kata tek kata yot, anyalo. To kapok achiwo nambana, nitie joma tuomo pi ka pile tek nigi, lakini ginyalo loso koda, to loso gi jatenda, bang' loso gi jatenda, to waywayo nigi pi nyaka e ot kuma gitekie. Koro dwe ka dwe to gichulowa. Koro mano bende watimoga. Nambana en 0751 132 463. Mano Airtel. Inyalo migi mar Safaricom. 0791 50 59 84. Adayino monde amanjaka baba, amanjaka bi. Bang' winjo sigendni ariyo nyakwara Mugejwang' mag ohala en kinde mwaka oywewa mokwongo e chenro mar ohala gi mwandu. Ka waduogo abiro kod ohala mar juma. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pile wacham. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit ne jiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wach e wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wendewa moko mag oganda, kendo wawero wendewa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda, ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Machiegni kendo nyakora Mugejwang' chenro mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete chenro ni.
Wagweng'we kendo wachopo e kaunti ma Kwale, mano e alwora ma Ukunda. Nitiere wuod luo ma bende timo tich mar thedho gari, kata mar loso injin mar gari, timone gari service mare, kaachiel koda ka weche mamoko motenore kod ber mar nyamburko e apaya. Mano e sigana ma darango mar Owalo odiochieng' ma kawuono. Mano sigand Tobias Omondi. Tobias Omondi leronwa kaluwore kod lony mare mar bedo mekanik kata jalos nyamburko. Siso mare mar timo tijni mondo mi omiye mwandu nochako dhire kapod otin. Gino mano neno ka odonje kaunti ma Kwale kendo sani otiyo tich ne ji duto. Mano moting'o nyaka jogo mawuok e oganda mamoko e alwora ma Kwale e gwenge ma Ukunda. Wawinja ne sigande ni mar Tobias Omondi e jaohala mar juma. An iluonga ni Tobias Omondi Onyango. Awuok Siaya County, amoro ni Ndori. An in a profession, an mechanic. Atimo engine service, atimo diagnosis, atimo key programming, computer programming, atimo engine overhaul. Ohala ni aneno ka en ohala maber gi ndalo ma wantiere ni e Ukunda ka. Aparo ni en ohala ma sani opik to atime nikech aneno ka en gima asomo. Asebedo e ohala ni for more than 8 years to aduga yudo ni kama ntiere ni Ukunda ka ntiere demand mar tich matiyo ni. Koro en tich ma bende aneno ka nyalo konya. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Ohala ni osekonya nikech kama ntiere machope ni ok en kaka nachako, to osekonya mang'eny. Ma ang'eyo ni kaka endelea pod obro medo konya. To en mana gimoro achiel ni bedo gi believe ni anyalo time, bedo gi geno ni gima timo ni en gimoro manyalo konya. Koro antiere ka mondo mi atime e yo moro mar ratiro, mondo ane ber mare moingo kaka aseneno. Nikech ang'eyo ni en ohala mabro konya kendo bro konyo jok mamoko machalo koda kamano. Customer bro biro todok tochako duogo nikech kalure gi service ma atimone. En service ma onge mibadhi mora mora, en service ma abro ng'iyo gari, abro timo ne diagnosis, tang'iyo kuma problem nitiere, abro explain ne customer, obro bedo convinced ni gima wacho no en gima nikare kalure gi message mamiye to gi tich matiyo. Bang'e obro yudo ni ati gima ne thage cha en gima osebedo solve. Koro from mano obro bedo gi that trust mabro miyo chako dogo duogo kuom. Jaluo nowacho ni bet ni ok miyi. Koro ayudo ka seche ma adwaro na atim gika, adwa na time e yo moro ma an bende onyalo konya. Koro ayudo ka nitiere dwaro mag familia, nitiere dwaro maga an awuon, nitiere dwaro mag bende nitiere jok moko motegemea kaka jok matiyo go kazi. Adwaro ni kodiochieng' orumo wanyalo bedo piny kendo wawacho achiel ariyo adek kaka wanyalo dongre kibiashara. Gin bende giyud kaka gitimre nade, giyudo that knowledge, gikachap, gin bende chieng' moro gitegemea. Challenge man nitiere manyalo wacho en ni seche moko wanyalo yudo shida moko kuom gari manyalo miyo wakaw time mang'eny mar mondo mi wa sort out problem mantiere, but at long run wayudo kaka wakonye. Another challenge manitiere tagruok moro manyalo bet go en mondo mi wa acquire spare parts. Iyudo ka seche moko challenge nitiere ni within the environment mar Ukunda nitiere spare parts moko wanyalo yude e time madwarre. Koro iyudo ka mae nyalo kawo time mondo mi wa acquire that part. But with time kaka gik moko dhi gi kaka Ukunda medo gerre, aneno ka gik moko bro dhiyo maber. Aparo ni okinyi kokinyi, odiochieng' kodiochieng' kaka saa dhi gi kaka gik moko timre, kila ng'ato ka ng'ato mantiere e ohala mopogre opogre dwaro ga ni mondo medre. Kama chope ni aneno ka in the next 5 years adwaro ni mondo abedie kamoro mopogre gi kamoro ma nigi space moromo
kamoro manyalo contain geche mabende moromo, nikech nitiere moko manyalo bet ni biro to problem magin go dwaro time. Koro bro chuno ni nyaka aketgi kamoro ma safe. Koro in the next 5 years, adwaro nabed kamoro ma is secured enough. Adwaro nabed kamoro ma nigi space moromo. Adwaro nabed kamoro ma nigi environment moro manikare. Makata ka ng'ato donje to en sawa, o feel comfortable. Namba mar simo en 0716085749 or 0789926237. Mago e namba mayudrago ka kamiluongo ni Mikungu Miwili next to Ukunda Youth Polytechnic. Gimanyalo jiwogo vijende masani en ni teach and teach. To slogan mara mangago seche duto en ni stay dirty and be productive. Seche ma ililno, meaning ni atinchire gimoro mani struggle mondo mi ikete yo moro makare. Koro anda jiwo kijende mantiere sani. Giwere gi gik mabiro mayot. Gikaw time margi mondo giket pachgi e tich. Machalo kaka mar mechanic, electrical, bodywork. Kagitime gizil, kagitime kagin gisinani. To gibro yudo ka ngima mabiro bro bedo maber moingo ngima ma wan godo sani. Sigeni nyakura moga juang manyalo kelona lokruok e ngima wa kotenre kod ohala ma watimo kata ohala ma wada chako. En mor mara ni bedo koda no chak chenro mar ohala gi mwandu nyaka sani ma koro wachopo e giko mare. Tudi koda kendo juma manyien ko wamenyo ni ohala machielo wami riekni kaka nyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Kungo mari mar bero ohandi mana gi bengi mar Equity. Oro omenda kuwuok e account mar Equity nyaka e account mar Equity nono maonge chudo. Ti kod app mar Equity di *247# kata ti kod line mari mar Equitel. Los kungo mari mar bero ohandi mana gi bengi mar Equity.
moja kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku moja, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka mmoja. Bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB, for people for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Kenya. Walifikiria tutafika, walitarajia kutumaliza, walipanga mipango ili tuangamie, malengo yao simalize salama. Naitwa Massimo Asili. Ukitaka kupata skization ya Ebeneza kwenye simu yako, bonyeza *811*277#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pautuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pautuke. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Joluo nogoyo ngero ni pamba oluoro chilo. E chenro mar ng'ejo thumbewa ma jumani, Ramogi TV olimo Benga Queen, Aluoch Pamba, HSC. Ok atedo ne ng'ato nosito kale. Ok natedo ne ng'ato no wino misia. Owino koro to naluoro mana kaka kwarwa. Ei dalane mantiere Katito. E tielo mokwongo mar sigand jangolo ni marahuma, Lady Linet Aluoch Pamba. Yani asedonge lwet joma kwiny, mana na ng'ato moro modak ma gik moko te adwani kata mana family mara kata nyithindo. Adwani gimoro amora ma gitimo gimoro yere tika. Solomon Atito Kafaya pogo no ler gimudho e siganda Aluoch Pamba rachar. Ngimane kod yore mar thum, tich abich, chakre saa 2 okinyi e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV. Nyakwara Mogeji wan kocha pungeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chendo mamit kabisa milugo ni thum dagmon. TikTok anapenda kuzitoka. TikTok anapenda. Wanti kuna gimlongo ni adek maliet, in short tatu mode. Jomiel kachel gi jongolo mopogre makelo nwa mana moro. To mana sitting room ni kanyo mokelo party. Con Jock Manigi Talanta. Wanti rekoda Jofomugi kayo. Hello. Wanti rekoda MC. Move your body, go vibrate. Fire, girl, turn around, rotate. Chenro itayo ni koda Kolo instrumental. Kachiel koda Lin Ramogi Nyanya Kachito. Chenro lungo ni Thum Dag